wigi wil ni gin jotend migepe. Bas mondo dhi ng'iyo kanyo endi mar auchiel kaachiel koda kabiriyo wang'eyo ni ite niendi mano mar ariyo box mother standard okinyi endi extra school fees burden awaits parents after mid-term break. Nitie kanyo endi kaka omenda mabalang' moko mabende sani endi koro to jopuonje biro dwaro kuom jonyuol tok mana ka koro nyithindo biro yweyo gi madundo mar koro tam. Koro ok dhi bedo mayot ahinya ne sikunde mapacho kaendi. These are the things that need to be talked about. And nyanego beni magi gik migoye mbaka. Remember ni nyithindo duogo e half term juma ma wantiere ni eki. Chakre kawuono. Chakre kawuono ang'e ni nyithindo osechako duogo e half term. Actually, nyithindo secondary to no osechako duogo. No osechako duogo. Yes. So toka 1 week mar half term ni eki ka nyithindo dok pacho next week. Jano ka iwacho kanyo doke skunde ka nyithindo doke skunde next week idhi dwar gi ni mondo mi gidog gi school fee almost te not even almost te so ni balance ma in godo te idhi dwar ni mondo mi nyithindo gi odog godo idhi dwar nyithindo gi mondo mi odog gi school fee and jonyuol osechako nyuol neno matek ano ka in quote a parent moro kani Paul Maina wacho kanyo ni they have told us clearly that no student will be allowed back unless fees are paid in full. We were barely surviving before half term. Now they want everything cleared immediately. Dhiber matek nikech king'iyo kanyendi jonyuol nitie pek mopogore opogore mabende jonyuol nigodo. Exactly. And ka idhi migi nyithiji duoke nyithindegi pacho to nyathi koko a pacho bedo matek. And wang'e gini nyathi wuok from Mombasa, nyathi wuok Northeastern kocha to somo samoro Kisumo kaendi kata somo Siaya moro. Ae tedo ka nyathini kochopo sikul ne pap to chako gole. Udwa tiyo gi siling 3,000 kata 6,000 to and fro. Mano fair kende. In fact, koro ibiro tiyo gi siling 12,000 nikech dong' nobiro after odok e dauja adek mana 6. Ochako riembe gole mana adek mana kendo chako dok. Koro 12 to samoro idwaro fee balance ma en kata samoro 10,000. Kende. Kuro tiyo gi 12,000 emanyo 10,000. So bedo mayot na jonyuol. Wachayo janyuol, janyuol koso wachayo Ministry mar Education, koso wachayo jopuonjo bende samoro oketo matek ahinya kuom omenda gini mag somo. Ok inyal chayo janyuol. Because I'm sure ni janyuol ka janyuol ok nyalo bedo piny to en gi omenda ma nyathino nego beni dhi godo e skul ni kasto more ka nyathino duogo kata bedo kode pacho. Actually unge gima lit ga ne janyuol koneno ka nyathino bedo pacho ni ok nyal dhi nyime gi somo sama jomoko somo. Biro ka janyuol wuotho koni koda koni to mane gima omiyo joma ng'eny nigi loan oko ka. Weche mag somo dok somo joma ng'eny dikoro kata kama onge loan. Mane biro ka janyuol biro temo makawo nyaka loan. Now schools bonego teme understand jonyuol. Ka janyuol samoro duoko nyathi e skul duoko kata mana 3,000 moro. Please just take that one to miye kata mana janyuol yweyo moro matino chako manyo machielo mondo mi ochako oro. But some schools ka giwacho ni full entry to en full moro janyuol nok nyalo yudo that full. Anyisi ni nyathi duogo pacho. Koro kanyo mbara chae skunde mana matin. To again pod wachayo piny owacho ma pacho kaeri mosote ni migawo mar somo. Onego beni by this time onego beni skunde already oseyudo omenda fully mar neno ni chenro mag somo dhi makare. Function STEM onego beni timore skul gimoro amora. Ako onego beni pesa ni yude before yaw kata skul. Before yaw onego beni swechego mag nini mondo mi jopuonj bende tich mayot mar running the schools. Sometimes pesa maneno jopuonj wago ni deko ne masa moro miyo jopuonj be koro oginya rido ne piny owacho na joma ginya rido ne are the parents. So both the schools heads skunde moko ber understand Henry afadhali kidog gi matin to ginyalo weyo ni nyathi afadhali kata kidhi wuoyo ni atokoro mai makelo and this Modi bedo matek na jonyuol. Matek ahinya. But warito ka into biro chalare kanye. Kama dhi bedo matek ahinya bende Henry. Nyithindo go manyocha wach ne gino dhi school jo grade 10. Manyocha tere school without uniform, without any books, without anything nikech Keruto no ogolo chik mondo mi chiefs one ni nyithindo go dhi school. Sani ka giduogo to koro ok dhi yeni ni donje gedno kionge pesa mora mora. So I don't know whether this 1-2 months and 1 month nyaka ne jo grade 10 donje school, sindio? 1 month ni useromo mondo mi change moro no bedi ma koro janyuol bane pesa no tamo sayudo pesa no badier. Bedo matek ahinya, but again en ni mano dwaro mantie. Ma nyaka japuonj
bende koro gaga matek mondo mi nyithindo chul omenda cha nikech omenda mano mar capitation cha ok migi on time seche ma pesa cha ok nyal chopo negi e wang' sa to nyiso ni nyaka jopuonjegi many yore duto te ma ginyalo mar mondo mi nyithindo gi pod onge skul ka nyithindo ka gin e skul ka nyaka gichiem seche ma nyaka gichiem ni endi pesa gi nyaka many ma ging'iew go chiemo. Mano momiyo nawacho ni ang'o mono keto mondo mi our public schools obed free wabed gi free primary and secondary education mondo mi weche gendi mag riembo nyathi ne omenda go mag somo janyuol gima onego weye godo onego weye gi nyiewo uniform actually onego weye gi nyiewo uniform kende bugini ka onego bed ni dok e skul jathi onego bed ni dhi mana gi uniform kende koro kata kowach ni gin pairs ariyo onego bed ni gin pairs ariyo mok ni pairs ariyo go bed ichak idhi iora nadhi nyiewo e sikul ka chande kata iora specific place mondo adhi anyiew madhi charge extra so kinyalo kete ma nyathi nyalo kete ma nyathi gine nyathi dhi mana gi uniform kende chapani nyalo bedo maber ahinya but seyo an adwa chiwo ne piny owacho kech giketo priorities mag gik ma nonsense ma ok nyal konyo oganda jo Kenya to gik ma onego bed ni koro gitimo mondo mi okonywa kaka jopiny ok nyal konyowa actually I just don't know ng'ato nego tim nonro to nyisa ni nyathi jatelo mane masomo e public school sama nyithindo gi kidhi bedo pacho sani koro ker nosewacho ni mondo nyithindo gi dhi e skul wan kaka jo Kenya kendo kaka jopiny warito neno action mane ma ker dhi kawo kendo odhi golo chik mondo mi chak duoko nyithindo gi skul koso wang'ni to koro gidhi bawa nyithindo gi pacho gin gima duong' nyithindo nosedonjo ma otimo registration giyudo 98% mane gidwaro or what wang'iyo kanyo ni to piny owacho dwa take action mare mar neno ni nyithindo gi dhi nyime gi somo bende nyathi moro amora ma jatelo bende some e public school ming'eyo kanyendi madhi e day school moro e gweng'u kanyendi ma owuok kanyo gokinyi urwakru kode oduogo iriembe kamano koso ena ni jogiendi iwinjo mane gin kia universities makama gin secondary makama endi kendo maendi en gino ma bende kelo chandruok ahinya chalo nade kanyendi nyakwar Mkajwang'. Ang' ni watnwa kanyo kokalo kuom ote mari ichulonwa kanyo mbui marwa mar Kala TV live mano Facebook. Kwa dhia weche mamoko apro ne weche go mag somo maneno ka duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho duol mochung' ne penj madongo duol mochung' ne penj madongo e pacho ka eri NEC wacho kanyo ni use midterm break to get exam registration papers mano ne jopuonjre go ma dhi timo penj madongo e pacho ka eri wana kanyo gi jopuonje go ma dhi timo KPSEA KJSEA to gi class 12 ma higa ni eki omigi mana gini gi nyaka March 31st ma registration makamano rumo so ikwayo jonyuol duol mochung' ne penj madongo e pacho ka ikwayo jonyuol mondo mi one kanyo ni nyithindgi o register before the deadline so this time magibire after ni ka nyithindo dok e school gidok gi gigo ma dwarore pani en ga mana birth certificate sana kise chako dwaro gigo endi sana seja mago sawa mako bero krach wapuoyo piny kanyo aneno Human Rights Crusader Mugambi Kiai dies from kidney failure mano wach mantiere kanyo mosna familia mare lakteche bende sani koro buogo mar biro bago ng'anyo pacho kaendi kaluwore koda ka thicho kata riembo ma bende no riembo godo jatelo moro e gwenge mag dho wath nam chumbi kocha chande wacho kanyendi ni giyango ni koro gibiro bago ng'anyo nikech yo mane wadgi otimne godo injustice ne ok omorogi mano ni kanyo enyalo pare there was a patient mano wito ngimane mano e od thieth maduong' ma Coast General Teaching and Referral Hospital mano kelo riembo mar jatelo no kopani ene jatelo maduong' Asiyo ene jatelo maduong' mar od thieth no aparo ni ya number one sometimes doctors they are right sometimes they are not and sometimes jok motimo interdiction no they are right or not reason ni mara en ya nitie neglects mang'eny mosebedo kwan no kum lakteche yero ka obiro neni kanyo endi ok oshughulika kodi to iti winjo marach hinyori mondo attend to in
okodich godo ma you end up ni jatuo weto ngimane. Pod ikwayi sha bende pod ok tie system margi, pod idwa tim ang'o, en jatuo ni pesa buonge godo sechego. Onene ki ine wi desk kanyo endi, nindo kanyo endi, ing'eni jatuo mahinyore kabisa, ibiro yudo ka onge gi movement ma proper. Yes. Ubiro ling'aling', in koro ing'eni ka examine tibiro neno ni ng'ani is just okay, weche gik moko sawa, while ng'ani ok en okay, ng'ani endi hinyore. But neglect ma bende wasebedo kwa neno ma osekelo tho nyaka bago bag jotuo. Anyalo miyo bende awach ni en okang' makare kuom riembo kata kuom chungo e tich. Actually no chungo e tich apani ka nonro pod dhi nyime. Yes. Mana anyalo wacho ni en gino endi mano makare ahinya nikech kaka jatelo onego iket your house in order. And again no onego wachak gi CEO. No onego bed ni chako gi that doctor ma was on duty. Mano kotimo tije e yono mowinjore. Yes. Two, doctors ma bende were also helping ng'ani nikech anyalo yudo ka daktari en achiel kata gin ariyo, ba nitiere jochiw thieth mamoko ma bende ne konyore gi laktarne. So jogi endi, they ought to have gone home kata kapok the CEO dhi, to the CEO be nyaka dhi nikech en koso keto chenro mage malong'o. Ebu, listen to this. Yesterday, senior doctors said CGH has been operating without medical supplies for 6 months. So it's not even the problem at the doctor. Whoever is in charge of make sure ni osidi nigie there and everything. So it's dually. And wawere gi duale mokwongo. Yes. Wan gi county mochung'ne mochung'ne weche mag thieth e county. Jotelo mochung'ne chenro mag thieth e county. Kochakore right from waziri mochung'ne weche mag thieth e county, mano makono. En owachang'o. To nitiere jatelo mochung'ne weche mag thieth, dakteche mochung'ne weche mag thieth e county no. What are they saying? Nikech onego bed niya, ka od thieth ni endi onge gik moko midwarogi, to onego bed ni gisegawo oporo ne jotendgi ma e county no mochwalo report ka national government ma kata mana riwruoge mag lakteche modhi nyaka piny wacho malo. But kama gipok otim, then therefore they should be blamed. So someone ng'ato nyaka ting'. I think ni jogo cover the right decision according to if the doctors have not testify against the whatever happened there. It was just lack of something one onego beniti onego do this patient because na en bleeding a brain mare. So what there was lack of like osinyo sebedo ka operate but they lack so many things maginyalo tiyo godo, the equipments and whatever. So maybe samoro ma wach mosebedi ki wacho ne as the CEO, do something, do this. You know, Henry, gimoro maber asefwenyo ni timore ute thieth mineno mag piny owacho. Itero yedhe ute thieth mag piny owacho to yedhe gi moko kuom wuok bakdo. My something I personally I say witness sometimes. I was like, what is really happening? Yedhe wuok e osiptende through backdoor. Yedhe donjo to chako wuok through backdoor. Yedhe gi chakiro mogodo kiuso gi e pharmacies mag ji giwegi. En yath monego bed ni imiyi e osiptal nono tiyudo kichako iuso ni godo e pharmacies mag ji giwegi. So nyaka ng'ato kaw responsibility. I think ni kaeri Dr. Devi Atela kai kata kapok gi strike to gin bende onego bed ni kaka lakteche ma ochung'ne konyo ngima oganda onego gidog chien mondo ging'e ni to what transpired. Awacho ga ni Brenda. Yes. Obed human enough. That human nature should be in us. Mopogore gi bedo na jafwambo. Whether story ne madhi miyo piny Kenya meyo malich mokalo. Exactly. Kata madhi miyo meyo. I will help that person. I will save the life mar that person. Than kuongo timo story then ka ng'acha hinyore. Yes. So kata obedo ni chal nade. To wakuongo warango ni to jowagi ere kaka ginyalo konyore. Ere kaka wanyalo konyo gi the lekla ma wan godo to kopo ni waonge go hach. Yes. To be wago oporo mondo gigi ochop nikech I want to believe ni kadine bed ni jogi bende go oporo ma serious dikoro sewinjgi but kapok no winjigi ni ne gisego oporo to pok no winjigi then that jata the KMPDU boss onego bed ni koro nyiso ji adier aeto jok mochung'ne weche mag counties go with thieth mag counties aeto bare dwale onego nyiso kanda jo Kenya why did he let this person die.
Ae to parents kanyo jonyuol bende kono dwaro penjo mathoth ahinya kendo ne dwaro duoko mang'eny ahinya kuom penjo mane gipenjore tok mana ka koro nyathigi ne wito ngimane e lwasi makoch ahinya mano nyathigi mag ja grade 9 e kaunti mano ma Nakuru. Naneno kaka ne bedo kanyo yani ne en scene moro malit kendo jonyuol nowuok oko to demand I don't know ing'ini nyathini nyalo bedo ni noya ot ka samoro ok owinj maber to samoro in kaka janyuol nok ing'eyo. I think ni kapok wa accuse teachers mato mana pacha kapok we just accuse teachers nowadays ji wito ngimagi ma is something is there ji wito ngimagi e yo ma ng'ato bire ma il mana ma kidogo then ng'ato wito ngimane. Nyoro nasomo story moro mar jama moro manoya mana tich koro yweyo matin ogodi chieng' nikech ang' odok e night shift to kako dhi yweyo no kako nindo no the guy ok ochungo malo. So something happened to nyathini eri e school to kapok jonyuolo demand gi the way mane gi demand goni eri to ningo beni giseng'eyo ni 1 2 3 notimore. Did nyathini no fight gi nyathi wadgi ogo wiye gi gimoro or what really happened? Kisa moro ero ka nyithindo nyalo gore kendgi giwegi, nyithindo gore ga sabre nyathi moro gore gi nyathi ma jopuonj ok omakore kata gi wachno. So gimoro notimore, nyathini no wito ngimane. But mondo mi umonj school kama eri gi jopuonj this I don't know, I just felt like this was not okay according to me. Yini ne gi demand justice. But what really transpired machop kuma gitingo nyaka body gidhi go to school and all this happened. I don't know video no kober na yini jonyuol go winjo malit e chunygi, yes, but samoro jopuonj are not even responsible for what happened to this child. Yeah, which is very true. Yeah, sometimes it's true, but again ngeni mana momi the public school is private pogore. Ibiro do ka public no one cares. Gen gi japuonj odich ni nyathi opimore ni school, but the public, the private, ibiro do ka nyathi japuonj chako monitor nyathi ka nyathi. Yes. Mang'ito nyathi ni chal nade. Ma in case oneno gimoro ma is funny to okawo thuolo no endi to gocho ne janyuol. But anyway, en gima lit ahinya mosa nyene the family. Like king'iyo case mar story ni eki kana some eti nyathini was cracking jokes in class to nyithindo wetene nyiero, then one teacher oyudogi to nyisogi ni stand up, then aka collapse. How? But people collapse and die. Chiemo ma bende sane wachamo. Yes, keto ngima watari. Modhi ma bende watiyo godo. In fact, chiemo to gine chiemo, gine chiemo ma are chon ka, but you mitedo gi godo matinde hinyo wane wera. Kibeni kata gi mitedo gi godo Henry. Ndalo machon, joma chon ng'ato nokawo mana puothe to pidhe lot, onge yath mane go na lot, onge gima moro mane. Tinde kata mana skuma idhi chamo skuma to en skuma mano gone yath to mama boga bok luoke maler. So wachamo a lot of chemicals manyalo interfere with our lives. Wadake ng'uono mar Nyasaye. Eite mar ang'wen wan gi Russia war targets African recruits amid claims of exploitation. Wach Russia ni yawa. So jo Kenya kaendi pod gibiro bedo recruited e Russia. Pod gibiro bedo recruited kanyo endi e lweny no endi mantiere Russia. So kata obedo ni nitiere kaka itiyo kod gerietha, but kidhi for greener pasture. I imagine they are being promised 350,000 per month and bonuses of 900,000 which did not materialize. Person of me is just a promise. No, people should learn, Henry. Kama koro wachope ni people should learn, this is a lie. Jo nintie asafu ni chalo kangima nitie joma dhi kanyo kung'eyo ni gin to gidhi to gi joma bedo tricked. But now pesa ni ok ibi yudo. Your body ok yudi. Nikech itero gi e front, aminyo ni front walk ono kisedhiye to kata mana tek mondo mi yud kata mana body ni. Tek mondo mi joresha gi kendo chak donjo kono madhi ma retrieve your body. So your body iweyo kanyo. Kasto jonyuolni dio iweyo gi chandruok. Yena wach gima na wacho, apana asawacho dire kuruma mar adek. Yes. I would rather die in my country than die in another country. Ni wach more motera mok yo moro makane ne lweny moro. Yena yewuru mondo atho Kenya kaendi. Beta adhi pinje ma oko na dhi kata mana e ndalo moko machuok ni gimoro tera mana mar timo kono endi seminar ang'o training ang'o gene. Tiduogo. Duoga. But atho na athurwa ka.